kar pika onego bed ni counties chiwe mahino nikech pien udi pien osuptal pien kata mana magawa e kind mamoko to kizungu wacho ni water is life iwinjo water is life so therefore gin awinjo ka jo Migori opako ni governor mar gimiyo gi pi awinjo ka ng'ato wacho kanyo ni governor miyo gi pi koro kanya nyalo pamo ne governor no congratulations nikech magi are one of the basic things mono nego bet nikech mago devolved functions by the way keyo pi yore mag thieth mago devolved functions mokaw momi counties tawa wacho kar yath kacha aseyuak kar development kacha to winjo ka jo piny bende wacho no siptende moko osetimre nade osebiro inyalo yudo no hospital ni kacho gere to yath to pod yori ni dhi manyoko ogere to kata mana ng'ama nigi emergency pod inyisi ni idha piko idhi e chuny town moro mondo idhi om yath mikonyo gi emergency to mano is a devolved function mana another area manyaka wahakikisha ni watimre nade waloso nikech parare ni samoro I don't want to mention a given hospital, but ng'ato bedo referred kacha for X-ray kende. Tinyisi ni X-ray machine okethre. How is sub county machielo? That is very common in Duoka. Iwinjo. Katicha kido ginyisi ni gik machalo kamano gimoro kaka X-ray mano is not an emergency. Inyalo bet piny riti kapod wagocho ne daktari ni e ot. Mar auditor general county wa Makaduoka achiel kuom counties mago mabende wacho ni radiographer onge to machine to ntiere. Exactly. Masa ni japiny koro bia bura Nairobi ka nikech onge jal mondiki manyalo operate. Iwinjo to e thieth ka e counties mwaege waseneno ka en nurse ogomo kawuono en clinical officers ogomo kiny. In fact in some counties nyineno chien kacha nurses gi koro irodho mnolando gin koro ok dwa ni mondo gibed piny kata gi the responsible governor mondo timruok nade gichiw pachgi iyudo ka present administrators mane nitie gin they resorted into luongo mna jorunge mondo otimre nade ochwad nurses magi pathetic issues mawango koro nyalo bet no hospital nitie as a building but services otimre nade onge ipenja nang'o ga monego bed ni kete mahino thieth kanyo nikech nyalo bedo no hospital nitie to daktari yo makoro ka indi wacho ni thieth gi pi nego bedi miyo mahino e county mahino kabisa to gi weche mag pur school anano ka gikonyre national government donje ginene be donje anyalo wacho to kar pur ka bende nyaka watimre nade wakete mahino naneno ka Siaya county government some other time negi chiwo kodhi mabeche ne piny mane gimiyo jo county mana nyalo wacho ni congratulations naneno kawuono e page mar the governor noketo ni tingni nitie makoro inyalo book tinga e bei mapiny mondo dhi opurni as early as now kwarito go the rains mago wanyalo wacho ni yore mabeyo mag timo ang'owa mag ng'iyo kaka wapuro to mogik ok onyal mana bedo pur hospital gi wach pi CPR ko wacho maber niya to kod Hillary be owache earlier developments ang'ono ga ng'ono in our areas monego bed ni watimo mondo inua uchumi mar ang'ono mar area no ka en rech kaka wawacho muga ni asoba muga ni ae dho pi kabisa onego bed ni kanyo processing mar rech timore mar rech ok onego bed mana ni biro thika waka to ka tieko tachaka wacho ni niya feasibility study mitimo towards developments mwawacho be nyaka bed thara ok inyal bukri ni yao kambi mar rego duma ei thim kamoro feasibility study no kotem maber tikawo choppers tiluongo jotelo madongo to iwer negi kacha ni koro ni mogo moro nitie mabiro biro mogo no usenene dibed ni en seyo mar Kigote county ma Homa Bay kata komana ke wrong feasibility studies iketho pesa gik mok kony japiny we must prioritize awacho ni pi thieth pur gi prioritization where kwatimo major development a proper feasibility study must be done so that nitie gimiluongo ni value for money. Erokamano ahinya mano mapiyo piyo Hillary bende gi wach manego bed ni counties miyo mahino mar mondo japiny oyud ber gi dongruok. Anto gi pacha
gimonego county